En geno mar Nyakwaramogi ni Rio makare waikore makare gi weche manyien mag migago e thuolo ni ka in gi thuolo mar oro ote machoke 2-600 kotudore gi weche manyien mwakelo ni. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Telo mar NTSA omayo nyamburko mar Super Metro lesen mar tich kuom keto e andaki ngima jowuoth. Jodongo kod tend ODM ma Migori okwayo josiasa mondo were gi koko kendo giket maino e tiyo ne jopiny. Sani koro wadhi tiyo gi sirikal mondo wati gi system no ero mondo wakony jopur e gimiluongo ni e-extension. Riwruok mochung'ne weche mag chiemo kod pur FAO oyango chiwo sir ne jopur e kauntis ma Kaluo mar jiwo keyo kendo neno ni Kaluo bedo kod chiemo moromo. Ji 18 osewito ngimagi ka maromo 106 dhi nyime gi yudo thieth e kaunti ma Wajir bang' gamo tuo magalagala mikelo kod lwang'ni moro mayudore e kuoyo mong'ere kaka Kala-Azar. Tuono ero nyaka sani osemako ji maromo 532 kendo oselandore e sub-kaunti 4 kendo chuno tend kauntino mondo jiwo okenge makedo gi tuono kendo reso oganda. Judith Omondi nigi ler mathoth. En tuo magalagala ma oseyanga kaka Kala-Azar, ma tuo ma ikelo kod kit lwang'ni moro madaki e kuoyo. E kaunti ma Wajir, sub-kauntis 4 oseyudo midhiero ni, kendo koro sirikal mar kaunti ni osechako manyo lai ma ginyalo resogo jopiny. Tuo ni mane ochakore dwe mar 12 higa ma okalo, osekawo ngima ji 18, ji 532 oseyude, ka nyaka sani to ji 106 ne ute thieth ma opogore e kaunti no. So far we have 106 patients admitted. But as I said again, line-listed patients are 532. Equally, there were 18 deaths reported, most of them because of late reporting or poor health-seeking behavior, wanting health-seeking behavior of our people. Methodological complication is the main cause of death in Kala-Azar. These drugs we are using are not 100% effective. Sometimes also it has complication. So those are the issues and challenges we have with treating Kala-Azar patients. Tend kaunti ni oseyaro ute jotuo, motelo ne rwako jotuo mamoko, ka bende masinde mag konyo lakteche kedo kod tuo ni bende osenyiew. As the county government, we have procured the needful drugs. We have also replenished our stores in terms of improving the malnutrition aspect of the patients that are admitted. We have done as much as we can to do blood donations and requests from other partners, including the national government, to make sure that we are able to attend to the patients that need immediate attention in terms of blood transfusion. Tuo ni kelo liet e del, dhero kata wito kilo, nok mar remo, midhiero e adundo e kind mamoko. Ka koro jolony kwayo jopiny, mondo miyo beda kichapo ni gin kod ranyisi machalo kod mag Kala-Azar. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga omako chung' motegno ni ok obi ketho winjruok e kinde kod jatend piny William Ruto mobalo kod kaka jotelo moko osebedo ka chwale. Odinga oseyo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua mowacho ni ne dhi anjo ne weche kinde mokalo to sani en e koyo. Odinga nolero magi odhiambo manyoro e kinde nyasi mar iftar mar Jodin Salam kama ne ogwele kaka wendo modhial. E nyasi no ero ne oyuore bende gi jotelo mamoko mathoth nopuo osiepe kind ogai mar ODM Raila Odinga kod Jo Salam. Jatelo bende nokwayo jo Kenya mondo ne ni omedo tiyo e twech achiel maonge akwede. Fika pale tunataka kwenda. Kwa sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanawaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unasema sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumetoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. People sometimes ask me, mbona nyinyi watu wa pwani mnasikizana ama mnampenda baba sana? Because there's serious historical background of our relations
that not everybody can understand. Unajua sisi watu ya jimbo la Pwani na Raila Odinga tumetoka mbali sana sana. Tukianza kusema sasa historia ya uhusiano yako na Waislamu, tutachukua muda mrefu sana. Itahitaji siku nzima, lakini tunakuombea Mungu akujalie pia ukue Muislamu na pia ufutari na sisi Ramadhani ijao kama wewe ni Muislamu inshallah. Jodongo e kaunti ma Migori kaachiel kod tend ODM e kaunti no okone josiasa e kaunti no mondo were kod siasa mar koko kendo giket maino e weche mag dongruok. Kwayo ni bire kinde ma koko mag siasa osebedo ka nenore e kaunti no, kamano manotimore machiegni ni en juma mokalo e gwenge mag North Sakwa e sub-kaunti ma Wendo kod alap ma tuke ma Migori e sub-kaunti ma Suna East. George Juma miwa ler mathoth. Luasi ma siasa mar koko osebiro kokwako kaunti ni ma Migori kuom kinde malach. En siasa mabende ne ochakre mana dweche machuok tok yiero maduong' mar higa mar 2012 kendo pod odhi nyime. Ywaruok ni mar siasa osenenore ahinya e kind gavana ma Migori Cheleako kod jobrano Mauri Mak Nyamita kaachiel kod mano Masona West Peter Masano bende osenyiso dwaro margi e laro komno mar gavana higa mar 2027. Nyathini mana ni Ulaya to in ikawo nyithindi ji imiyo kongo, ikawo nyithindi ji imiyo njaga, gitimo timbe maricho ma ok nyal timore ka kidwaro. Onge development moro mabiro yudo at all. Moko kuom roma jotelo giwegi koro osebedo ka yuore, osebedo kod siasa mar koko, akweda, kaachiel kod kata yany. Ywak nitiere ni rawere osebedo ka itiyo godo e jimbo koko mar siasa. Koko mane onenore machieng' tarik 16 mar dweni e kendo picha dhula e alabno ma Migori kama rakruok ne obede kinjo erago mag gavana ma Migori Cheleako kaachiel kod jadbor Mauriri Mak Nyamita. Jotelo ariyogi bende ne ochopo e opicha dhula no. Koko mar siasa makinde kende koreseo kod jodongo e kaunti ma Migori kaachiel kod tend ODM e kaunti ma Migori. Piny ma joge kok, piny no ok nyal chung'. Omiyo kwadwar ji ma ka dhi e telo to dhi gi koko. Kata kadwa ka ng'ato nie telo to nogo koko. Kata nilaro gi ng'ama koro nie tich mondo owene. We ibiro kidwar bang'e ka koseko gik mari bende ji obiro weni kaka wawene jali. To kigo koko mar jali, indogo mar chiemo no goe koko. Ok wadwar koko. Ok wadwar ni nyithindwa gore. Ok wadwar ni nyithindwa negore. Wan kaka jodongo moningo ywa lao ok wamor gi wachno. Riwruok ma jodongo mong'ere kaka Sakwa East Africa ka otele kod jakom margi Sylvester Wich wach ni koko mar siasa ma kinde ka kinde e kaunti ma Migori koro thiro dongruok e kaunti ni. Wakwayo kwe mochung' kende. Ok wadwar ni wach moro ochak obedie machalo koko. Jotendwa te wuothuru gi kwe kumanyo weche mag siasa, kik kel chandruok ma thuo nyithindo gore kindwa. Simon makwa jotelogo moyier koro negolo lainde gi mag tich kendo githergi kod siasa ma omondo. Kuodo wiwa nikech gibiro tamo e development mana kaka winjwa wachono. Nikech ng'ato ka ng'ato nomiye line mare moluwo. Kata ka in MCA, kata ka in MP, kata ka in governor, iluwo mari. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar governor. Onge tiende mondo ichaki cross idhi e line mar MCA. Ng'ato ka ng'ato titije mondo development mane wayiero negi mondo gitim maber mondo wane ni gitiyo kaka jopiny dwaro. Tendo ODM e kaunti ma Migori bende ka otele ko jagoro margi Joseph Olala bende okwedo koko mar siasa makinde ka kinde ka bende gikwajo siasa e kaunti ma Migori mondo koro bed kod orwok kendo gitini oganda mok gidonje siasa. Kana usign code of conduct na nitie section mana wacho respect to in every office moyiereji. Omiyo nakwayo ni mondo wachiwre luor e offices wa moyiero. Ka ng'ato nigi wach monyalo wacho kata kuom gavana ok otame. To nyalo wache yo moro maber, yo ma jopiny winjo, to kuchochea madhi kelo lweny. Wanyis kido mondo development duto manyicho wakoso e Migori ka koro mondo chop ka and wayien mano nyalo timre. To development oluoro kama koko nitiere. Development oluoro kama koko nitiere. Tendo ODM bende wach ni gibiro kawo okang' mar chik ne jokanyo magi e kaunti ma Migori bende koro yude kanyayo koko. Wabedo gi bura waluongo go jowa duto te mana wayiero gi party mar ODM mondo wabed gi twak achiel
mondo Migori obed gi kwe. Chakre sani wan kaka jochama wabiro wuok oko kendo wabiro dagi mano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonj mawuok Adhwath Nam Chumbi ywak ni okumba mar thieth ma jopuonj ok ti e gwengego ka koro gidwaro ni piny owacho chul gope mantiere osiptande makono. Kotelnegi kod Lin Kamadi gilero ni piny owacho nowinjo chwalnegi omenda maromo bilion 22 to kata kamano ne giyudo mana bilion 11 kende, gino makoro ketogi kama tek. Jopuonj koni gisebedo kod tich matek e yudo thieth kaluwore kod bedo ni okumbagi mag thieth ok ti ka gidwa ni piny owacho keto kenge mag neno ni midhiero makamagi ok ojuko jopuonj kod joutegi. Were to give 22 billion towards our medical health care. They gave 11 billion. They had outstanding bills from the previous financial years. So the 11 billion went towards the outstanding bills. The remainder that was not paid, which I'm told was they released another piecemeal last week, 2 months ago, has not even gone anyway to create any working relationship because hospitals are still indebted. Hiyo tunasema ifanyike haraka iwezekanavyo, maana ni haki yetu. Na kama serikali itaki kutupatia hiyo pesa yetu, basi watupatie our medical cover ambayo ilikuwa kwa payslip. Waturudishie sisi wenyewe binafsi, individually, we can look for our private medical covers so that tupate insurance ambayo inaweza saidia mwalimu. Sio hii ambayo inadurumu mwalimu, walimu wanateseka, mara wanaweka vikwazo ati lazima wa approve, sijui approval. Sasa approval inakaa mpaka mtu anaweza kufia hospitali. Gie thuolo ni wadhi achiel kachiel nyaka od bura kama jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo ni e nyim kamati mar od bura. Institution can able to pay the minimum that or even more. Others like home guards, your watchmen in the villages, in primary schools, may not able to afford that. They can able to have a different categorization. Maybe it's good also to be very clear on that. And of course, there was the issue of the trainings of this. There was a bit contestation on who is supposed and where they're supposed to be training. I think that is the 3 questions I have for myself. And we are going to take you to the point from just in this order. Thank you very much, Chairman. PS, thank you for this brief. The 2 issues that you have presented to the committee are of national importance. And I want to start with the issue of administrative units. What we see is a zero-sum game that is operating, where within a county you can have a constituency that has 4 sub-counties, another one 2, another one 1, which potentially has a source of conflict that must be deterred if your ministry moves with the necessary speed. There's also something that you haven't talked about in terms of setting new administrative units. And this, I believe, is the issue of political correctness and political expediency, which has brought all this confusion and concerns to Kenyans across the board. So going forward, my question really is on priority. What do you see yourself prioritizing within this financial year, and what can you put behind? Because there are units that have been gazetted since 2017, and others, I think, as late as even 2013. But we see that there are units that were gazetted in 2021, 2019, and they are already operational. And even for us legislators or Kenyans, they are concerned. Why would a unit that was gazetted much earlier is still
out there on papers, while one that was gazetted the other day or just promulgated the other day is operational. Maybe you come out clearly on that, and also reassure Kenyans that we are looking at priority, and also that priority is based really on need basis, as opposed to other factors that you may not be able to tell us here. My second question is on this thing of private security. In Parliament, listening to some of our colleagues, and also out there, people are really concerned not just about having these private security firms, but about how much they can be paid, how much they cannot be paid, compensation, and all that. From where you sit, and also your ministry, having a sort of corollary security apparatus outside the law actually in itself is unlawful, because our Constitution recognizes just one law enforcement agency, and that is clearly enshrined in our Constitution. What is it that we can do to make sure that, other than these statutes, there are also certain guidelines we have set to make sure that these institutions, once these laws are promulgated, actually come within the ambit of what the framers of our Constitution seek, that they can open. Mano jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo kidayo dhoge gi kamati mar od bura ewi arita. Wabro kelo ni lipot makamano e weche manyien mabiro. Kawadhi nyime, telo mochung' ne rito ngima oganda ya piny pacho ka NTSA owito oko lesen mar tich mar kambi ma nyamburko ma Super Metro. Kaluwore gi NTSA, kambino oketho chike mowinjore olu e wang' apaya kaka irito ngima jowuoth kaachiel bende gi joma moko matiyoga peyni. Ma timore bang' achiel kuom tanboi matiyo achiel kuom nyamburko ma kambino wito oko mar nyamburko jawuoth moro ma bang'e to no owito ngimane e apaya maduong' ma Thika. Jod bura mowuok e kaunti ma Nyamira owuok oko mar kwedo ywaruok mar telo madhi nyime od bura ma kaunti no. Moko kuom jotelogo oseo gavana Amos Nyaribo e weche mawachore nonyayo pogruok e kind MCAs ma kaunti no kendo rocho chenro mag dongruok. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Moheo dweche 5 sani, od bura mar kaunti ma Nyamira lwasi mar ywaruok okwako ka MCAs kaachiel kod jotije mag kaunti ma Nyamira osebedo ka yware weche telo mar od burano. Ywaruok ma kama onenore ma okelo kweth ariyo ma opogore e chuny od burani ka kweth ni kod spika margi. Yale ambao tunaona yanaendelea si mambo mazuri. Tunataka kuambia governor ajue yeye ndio father wa hii county. Yeye ndio anatakikana kuweka watu wake pamoja. I just wonder why leaders cannot sit and actually communicate. So, and from what I'm seeing and reading, in Nyamira can only get worse. It cannot get any better. Moko kuom jo od bura mawuok e kaunti ni koro wuok oko kendo biwo seyo ne gavana Amos Nyaribo. Gavana haachane na mambo ya assembly, haache watu wa assembly wakae pamoja, wasikane mkono ili waanze kufanyia watu wetu kazi. Kidole kinaelekezwa katika ofisi yake. Yeye ndiye anastahili kutafuta njia ya kufanya kazi na MCAs kwa njia ya uelewano. Kata kamano, Seneta Okong'o Mogeni okwayo doho mondo chiw ng'eto mare buche mane ochwale doho manenore kae mane okelo ywaruogno kendo deko margi rocho chenro mag kaunti ma Nyamira. Nataka kuomba jaji ambaye anaketi katika mahakama huko Nyamira, ameona shida ambaye kesi ambazo ziko kotini zimeleta katika county assembly ya Nyamira. Mimi ningemuomba aulize mawakili wa pande zote mbili waje
wapewe tarehe ya karibu, atoe uamuzi wa mwisho. Hii maneno ya kusema kwamba amesikia application hii na application nyingine haiwezi kutatua mzozo ambao tuko nao. Jo od burago kwayo MCAs mondo manyore makare mag thicho oko gavana Nyaribo poni ok gimor kod tije ikinde mamoko kuomgi to dwaro ni tend county no kethi kaluwore kod chik kendo yiero manyien tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kuyo kwako gweng' ma Shikoti B e kaunti ma Kakamega bang' nyathi moro manyako ma jahiga 1.5 wito ngimane aora. Kaluwore gi min nyathini nowuok kodhi e bura moro e kanisa kendo noweyo nyathineno kod nyawadgi kaka kamano chal ka gima ne giwuotho ka gichomo aora kapok nyathino nogado pi. Nyaka sani chenro mar ik ma nyathino dhi nyime kata bed ni nitie penjo e wi nyaw mar jonyuol ne miye arita makare. Mwacha hapo hivyo na watoto na nikateremka nikaenda mkutano. Sasa nilipokuwa narudi niko ng'ambo hapo hivyo nateremka kwa mtoni nikaona tena mtoto wa huyo tushemeji yangu. Sasa msichana anakuja mbio. Sasa alikuwa anakuja mbio, sasa mimi najiuliza na mama mwenye nilikuwa na yeye tunajiuliza mtoto mwenye anakimbia hivi yani anakimbia yani kuna shida gani? Sasa mtoto alinifikia na akaniambia akaniita mam kimbia. Driana amekufa. Nilichipea nguvu. Nilichikaza nikakuja kweli. Nilifika hapa nje na nikakuta mtoto wangu. Akapo nje amelala na ni kweli amekufa. Ng'anyo mar jochiw thieth ma kwan gi dirom 800 e kar thieth maduong' ma Moi Teaching and Referral Hospital e boma ma Eldoret odonjo odiechienge mar 2. Chal ma kama oweyo jotuo kod achiedh nade kendo chuno gi manyo yore mamoko mag thieth. Jochiw thieth go ywago nok mar gigo mitiyo godo e chiwo thieth makare kod alwora marach mar tich. Asante sana Bwana Wanyama. Hii ni siku ya pili waukusi wakiwa kwa mkomo. Ndaweza kukuambia waukusi takriban 800 wako nje kwa saa hizi. Wagonjwa wanaumia kwa sababu hakuna muukusi yako ndani. Na wenye wako ndani ni wanafunzi wenye bado hawajatimu. So tunaambia wagonjwa wenye wanasaidia huko ndani bado ni wanafunzi, hawajaweza kuhitimu. So wachunge wagonjwa wao. Mtoto wangu kulia kukaa ndani akiniuliza nataenda shule siku gani. Niko na watoto wengine wako Nairobi, wako high school. Na mimi sina uwezo kabisa, niko single mother. Ninalia sababu sina uwezo. Watoto wangu watakuwa wezi Nairobi. Niko peke yangu mkonea mtu mmoja, imagine. Serikali penye mko mnisaidia niondoke mahali hapa na mtoto aende shule. Yeye amepona lakini sina hiyo 1.3. Nilipatikana kwa na ugonjwa wa moyo kutoka Narok, nikamletea huko akakaa ICU pia 12 days, naitishwa 300,000. Hiyo pesa ni mingi sana kwangu, lakini siwezani kulipa. Sasa nimeambiwa kama niko na title ninatoa wapi, na mimi naishi rental, hata ile rental naishi vitu zangu zimewekwa storage, sijalipa kuanzia Januari. Umedo winjo kendo neno weche manyien kawuok e Ramogi TV e chenro mar migago wakaw yueyo mokwongo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mama, bende in kamoro achiel gi baba ubo bedo jonyuolna nyaka chieng' kaka dwaro. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the road. Machiegni kendo, kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori gin moko kuom kauntis e Kenya madhi yudo sir ne jopur kowuok e riwruok mochung' weche mag chiemo kod pur e piny mangima FAO e yor siro jopur mondo oked kod lokruok mar kor lwasi e yoregi mag pith kod pur. FAO bende biro yango chenrono madhi muonyo omenda maromo bilion 6.7 juma manyien e kaunti ma Kisumu, kendo gidhi tiyo kanyakla kod kauntis mayudore e alwora ma Nam Lolwe mong'ere kaka Lake Region Economic Block. FAO wacho ni chenro ni geto mar konyo dhano maromo milion 2.7 e alwora mar Nam Lolwe e yor sirogi e pith kod pur ma ok nyal rocha kod lokruok mar kor lwasi mamedo kelo midhiero n'oganda. Moko kuom pith mibiro sir gin mag alode, yiende mag olemo, jamni e kind mamoko. Kendo wan gi project ma wasekonyo sirikal e ndiko jopur. An gadier ni jopur mang'eny ma gweng'wa nondiki ma sani kidwaro fertilizer to ni nyingi ni e record, lopi ni e record, gimitimo be ni e record. Mano bende ne tij FAO. Wakonyogi mwakelo gimoro maniluongo ni KIAMIS, mano register farmers. Amedo aji jogweng'wa moponi pok ondikore, jodalawa ndikre uru. To nikech bang' ndikruok, sani koro wadhi tiyo gi sirikal mondo wati gi system no ero mondo wakony jopur e gimiluongo ni e-extension. En gimoro ma koro inyalo yudo information kata simbi kata obiro biro machiegni kodi, to mondo mi bi benefit yani nyaka bi bede registration mar register ni sani. Kendo FAO biro tiyo gi counties kanyakla mondo wakel yore manyien mag wach cooperatives to gi mag keto ji bede cooperatives mondo mi gikonyre kanyakla ka gidhi mbele. And watemo kendo waseriwore gi jo Denmark, and jo Denmark was to gi kambi machielo ma Netherlands, nikech jogi beyo kabisa e wach mar cooperatives. Jopur mag oduma e kaunti ma Bungoma ywak kaluwore kod wuoth maboyo ma gimanyo godo mbolea ma nengogi oyweyo mayudore mana e dere mag piny owacho mag NCPB. Ka giloso kod jofwambo e gweng' ma Kituni e kar chung' od bura ma Webuye West, jopurgo kotelnegi kod Nancy Nelima ywak ne sirikal mondo yaw dero mag kano mbolea e gwenge kata mana e apisi mar ruoth e gweng' ka ji duto yude machiegni. Wach manosir lwedo kod ja ohala Joseph Waswa madwaro mondo sirikal oti kod loch nanga e gwengego e nono joma dwaro kony mar yudo mwandu mitiyo godo e pur kaluwore ni gine ma ging'eyo jogweng' duto ma girito. Ametusaidia na mbegu kwa wale wenye hawajiwezi huku Bunjosi. Viongozi wengine waike mfano kama wa Mheshimiwa Lendrix, kwa sababu kwa wengi wetu hatujakuwa tukipanda, mbegu zimepanda. Kama mfuko ni 700, naona ametuletea bure, tunataka tumshukuru sana. Viongozi wengine wajifunze
kujitupea mbegu. Vile Joseph Waswa ametupea mbegu siku ya leo, tumefurahi sana. Tumeenda kufurahi, tunafuna mahindi. Pambia serikali account pia nao watu waanze kutuletea msaada kama huu wa Joseph Waswa. Mpangilio wa serikali kila wakati inapoleta kitu kigeni lazima kiwe na dosari. Lazima kiwe na dosari. Na kwa mfano maybe umeniuliza kwa mbolea, lakini wacha nijibu kupitia SHA. Ukiangalia SHA hii imekuwa na mambo mengi sana. Lakini kwa kweli hii SHA inasaidia, unaelewa? So dosari zile zilikuwa pale, lakini tunaamini ya kwamba serikali ilirekebisha, na unaweza ona ya kwamba wale wasimamizi walikuwa wanasimamia hizo idara wengi wameachishwa kazi, kumaanisha serikali pia ilishughulikia ile swala wananchi walikuwa wanashughulikia. So tunaamini ya kwamba mbolea ambayo imeletwa saa hii itakuwa ni muhimu na haina dosari yoyote na itasaidia wakulima wetu. Bedo maonge nyathi e kind moko kuom ogendini e pinje mag Afrika ikawo kaka ng'ol kendo nyalo kelo kwede mathoth ahinya to kuom nyidendi ma ok nyal yudo nyithindo. Wach ma kama omiyo jodongo mawuok e oganda mar Ilchamus mayudore kar chung od bura ma Baringo South Obagalam moyiedhi ne mine ma kamago e yawo ma Mukutani ka bende gilamo mondo mikoth ochwe e gwenge makono. Daniel Otieno nigi ler mathoth. E gweng' ma Mukutani e kar chung od bura ma Baringo South waromo gi kweth jodongo mag oganda Ilchamus okinyi ka giting'o bokne lamo moyiedhi. Gweng'ni pok oyudo koth kuom thuolo malach. Odiechiengni jodongo gi okawo rombo to kendo tero e yawo ma Mukutani kendo ling'e pi nyading'wen mi nyaka dende terni, ranyisi ni koth biro chwe. Poni ranyisi ma kamano okone, mano nyiso ni nitiere kuong' kod masira mabiro timore. Kuingiza hiyo maji, hiyo ni ishara ya kusema tuingize maji itoke, ianza kufanya hivyo masikio na mwili yote kutoa hiyo maji. Hiyo ni kusema bas mvua itanyesha. Odiechiengni moyiedhi jodongo gi bende ochiwore mar timo lamo ne mine maloche ka mine chokore e ot achiel mar miyo malor ka giwer kendo lamo. Bang'e gidhi e tie yadh ng'oo kama gidhi e nyime giwer. Sisi yote tunakuja kuomba Mungu na tunakuja na masiwa na hiyo nini ya ng'ombe. Sasa tunakuja kuweka hii miti, sasa vile tunaimba au kuweka hiyo nini, sasa hiyo masiwa kupea kuja kuweka hii miti, Mungu naona. Ellen Lesuno majagni 28 neno na eka nigi paro mathoth. Pok oyudoga nyathi chakre odonji keny. Oleronwa ni e higa mag 2012 ne obedo mapek, to kata kamano ne ok odhi kaka noparo. Kokanyo pok ochako bedo mapek kendo gino makoro osekelo ne midhiero buora e ode. Kama sasa mtu kama mimi sijabarikiwa bado, sijapata mtoto. Wamama sasa wakiimba hivi ama wakifurahi hivi, mimi hata pia nabarikiwa na hiyo kuomba ya wamama. Kalore gi ruoth magweng'ni Benjamin Lecher, tim kod kit ogandani dwarore ahinya ka osebed ka itiyo kode kuom igni buora e nyayo riwruok mar oganda Ilchamus. Inafanya kazi kwa imani ya kimila na imewahi kufanya, na hata hii ya leo tuna imani kwa sababu kuna mama ambaye hajafanikiwa kwa muda, na kupitia hii maombi ya leo ambaye inaenda kabisa katika utamaduni, inaenda kwa Mungu na Mungu anasikia maombi na kilio ya yule mama. Kido makama mar luor itimo mana kod jodongo ma oyang ni ler kapamba e dier oganda. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Dul mochung'ne nonro e pachoka Kenya National Bureau of Statistics oketo ayanga lipot mar nonro mar alwora magisebedo ka gitimo. Lipot ma ibiro chiwo ler e wi yore makedo gi midhiero mikelo kod lokruok machal mar kor lwasi. Jakom dul makamano Dr. McDonald Obudho owacho ni lipotno biro konyo loso chike mabiro konyo rito alwora, duoko chien muya mar carbon madonjo e kor yamo, kendo neno ni oganda tiyo gi pi maler ka le mag bunge bende ochiwnegi arita makare. For policymakers, this compendium provides a critical insight into designing a robust regulatory framework and implementing effective environmental management practices.
And for the businesses, it offers valuable data on environmental trends, guiding corporate social responsibilities or initiatives, and promoting sustainable business practices. For researchers and academics, it serves as a rich source of data to support further studies and innovations into environmental science. When it comes to natural resources, we have all sorts of minerals. Actually, when you get to the report, there are some of them that if you're not in this space of environmental science, you might not understand some of the minerals that we are talking about being in Kenya here. It's important to start thinking about more frequent statistics and indicators in this area. It's not enough, I think, for having one report on this one time and then we're satisfied. I think the need is increasing on climate change and environment statistics. Kambi mar KOP mar Migori mong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco ochako chwalo chenro magi ne oganda kokalo e lony manyasani. Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Tend kambi ni mar Miwasco kotele ko jatatije mar kambi ni Sam Nyandika mane weki ne manegi awayanga mbui mar kambi ni wacho ni kao kalo kuom mbui ni jogo madwaro mondo ko tudgi kod pi nyalo ro kwayo margi kabende kata jogo mabende dwa ng'eyo omenda mondo gichul ne pi magisetiyo godo bende nyalo ng'eyo kao kalo kuom mbui ni. Nyandika wani gintie kod geno ne tiyo kod yor lony manyasani ni dhi keto yot ne oganda e yudo kony moro amora kawuok kuom kambi ni mar KOP. Inyalo somo mita ni ka intiere odi, inyalo report ka neno gimoro kata pipe moro mobarore, ti inyalo goyo picha kata inyalo oronwa message online kanyo. To bende kata kiyudo ka ng'ato timo illegal connection kata pi moro ng'ato ketho, inyalo goyo picha no kata video no tioronwa. Magi biri kinde ma kambi ni mar Miwasco osebed ka okete nyong'ong ni ok otim makare e KOP ni oganda. Jokanyo mag board mar kambi ni manyien wach ni nyaka yande gidonji e pis lokruok osebiro ka gisingo bero chenro ma KOP ne oganda e kaunti ma Migori. Ne wayudo ka gik moko richo mang'eny to adier mantie mana kaka MD osewacho ne ok wanyal yudo adier. Watemo ndalo duto ma walawore gi gik ma kata ok ine. So we talk kata kaka wawuoyo sani. I'm very happy ni koro kwa chiko kuma ni Miwasco ni chiki. Chien kucho nyicho wane mudo. Ten kambi ni wacho ni kuo mag pi kod re mar oganda machulo menano mar pi gin mokuom gigo eko ma osekelo pek ne kambi ni mar KOP. Sebedo kitabu mar jok moko mosoyo dundu moko matiya gi pigwa mok chul ma waluongo ni legal connection. Nyocho wamiyo ji thuolo maber ma ji no bira ahinya wagone ji erokamano jok mane tiyo gi pi mok chul. To sani koro wadwa mana manyogi, wadwa mana pedhogi, wamanyogi to wadonjo negi. Sani koro salary nyalo chul, chien kucho nyiche kata salary ok nyal chulore nikech pesa ne nyalo yudore mathin to kuma gidhi be kendi kochako nwa lawo nyalo lawo modhi nyaka e polo. Jatatije mar kambi ni mar Miwasco Sam Nyandiga wacho ne gidhi nyime kod chenro mar medo tuji kod pi maler kaachiel kod kedo kod midhiro moko ma bende osebedo ka thiro tije mag kambi ni. System marwa ne en gi 7,600. Sani wasetemo ng'iye moyudo kwa sechopo 4,000. Pod wadhi mbele gi verification. Wan gi jowa mawuotho gidhi door to door ging'iyo to gicheko. O nitiere ji 3,600. Samoro wanyalo do moko matin ka bende ok gin customers mantiere. Ng'ato ne nyalo bedo ni tiyo Migori to noloko tich odhi kamoro koro we ko ti gi piwa. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Komiti mar od bura mochung' weche mag somo dayo dho jagoro mongirore migawo no Beatrice Nyangala kaluwore gi lai manyien ma chwalo omenda ne jopuonjre kuonde tiegruok mamalo, lai ma bende osekwa kod midhiero mopogore opogore. Chenrono nowito oko e doho e okang' mar ariyo gino mane ochuno tend migawo mar somo mondo chwal ng'ur margi e doho mamalo. It is not reflected. Listening to students in my county, they are saying it's like everything was gotten wrong. And for me, it is about your data. How did you get your data? And surely, when the student is feeling, you can be feeling saying that we earn this amount of money. I'm living in a house that is not a permanent house,
while they live in thatched houses. Why are they saying that? They are saying that because they don't want to look poor. But when the rubber meets the road, the reality checks in. The parents cannot afford to pay. We undertook a survey, Honorable Chair, and 53% of the students indicated that their forms had been completed in a cyber, and they were not very sure what was put in those forms. So that was a very big issue that caused the problems with the implementation, because the students would go to cybers and just leave the forms there, and then the staff of the cyber would fill for them. So we identified that as a major obstacle. And obviously then when you feed a model with the wrong information, what comes out will also not be good. But that being the case, Honorable Chair, we do have an appeal mechanism. And students who felt that they had been put in the wrong band had an opportunity to appeal, and then the data that they had completed would be reviewed. Riwruoge mok mag piny owacho jiwo twak ewi rem manitiere chike kod ratiro mag nyodo kod timo hera magiwacho ni ok otegno e piny Kenya kendo kelo pek n'oganda. Kaluwore gi riwruok mar International Center for Research on Women, joma mine kod joma chuo onge ng'eyo moromo e yore ma ginyalo ritorego e weche mag nyodo kod yore makare mag rito ngimagi korka timo hera. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Bero ngima oganda e weche ratiro mag nyodo kod yore makare mag ritruok e kinde timo hera obedo twak mar ariyo temo fwenyo rem manitiere e weche mag nyodo, ahinya to e ngima jogo mang'aw. Kaluwore kod twagno mane ota kod riwruok mar International Center for Research on Women matimo nonro ewi weche modok korka joma mine, oyangore ni dwaro nitiere mar jiwo twak kod chenro makare e bero ngima rowere kokalo e jiwo ratiro kod chike mowinjore kendo miyo rowere thuolo mar bedo kod ng'eyo ewi weche nyodo. The category of people with the highest number of new infections, it's adolescents. And we are the same ones who are saying we cannot give them the information that they require about their bodies and about how to prevent all of this. We are saying the government needs to invest, put their money where their mouth is, invest in sexual reproductive health. Rem bende onenore ratiro mar nyodo e kind jogo mani kod tuo mar obwongo kod dangni mar paro, kaluwore kod bedo ni joma nigi midhiero mar wilruok mar paro onge kod ratiro mar yie kata dagi bedo achiel e yor hera, mak mana ni chik to miyo gi thuolo mar yudo chenro ma odok korka thieth gi ngima e weche nyodo. Penjo en ni, ere kaka ng'ama onge kod ratiro mar yie beti achiel kod ng'ato nyalo bedo kod thuolo mar bedo e keny kendo yudo nyithindo? The sexual offenses also makes it notes that a person with mental incapacity, I think that's the word the law uses, cannot consent to sex. And so this has consequences, has implications on persons with disability. Persons with disabilities actually have legal capacity. They can consent. Kaluwore kod jotelo gi, piny Kenya ni kod peke bedo kod chenro makare motegno mag tayo chenro mag thieth nikech omenda mathoth makonyo yore thieth wuok e pinje maoko. Gino makelo midhiero ikonyo mine mani kod tuoche mag nyodo. The reason why we cannot afford healthcare is because our healthcare is dependent on aid. We have lost so many women. The economic cost of losing women in their reproductive years, women who could be working. And one of the things that has emerged is the children they leave behind. And one of the women was actually saying some of these children then end up getting pregnant and the cycle continues. Korka kore, Dr. Uoro Lunga ma en japuonje mbalariany ma Nairobi okwayo oganda duto, ahinya to joma chuo mondo riwre kod joma mine kod riwruoge ikedo kod midhiero mag ratiro mag nyodo kaachiel kod weche timo hera e kind jogo machiko puodho ng'iyo e kindgi. Seche moko yudo ka wan ema wakelo tuoche ot, seche moko wan mwatamore ni miyo ok nyadhi e thieth, wawacho ni mara miyo kodhi e thieth kata kodhi e puonj mang'eny to mara ni en ng'ama chodo oko wang'e ng'eny. Wariwre kanyakla kaka familia, kaka oganda mondo wa make sure ni joma chuo gi joma miyo te odhi e thieth, odhi e pim kendo ji oherore. Cynthia Onyango, Ramogi TV.
Umedo winjo kendo neno weche manyien e Ramogi TV e cheno mar Migago. We asoma ne moko kuom ote ma useoronwa ka. Deno japeng moja wacho na neno weche mag Migago yo makare kan gi jaoda Lavenda e gweng' mar Regea, Got Regea. Kaito Kofi Wuod Nyari wacho ni piny ochomo kanye gi josiasa yawa. An Nyara Sumbi kata min Ryan kantiere Umoja jakabla kayudo weche manyien e yo makare. Aparo ni Nyasumbi ni ang'eyo, nyalo bedo Susan Nyarasumbi, Musna Ryan, kaeto Anjo Dundo Mtukubwa size ndogo mala Kisama Nairobi, kan gi wuoda Maxwell Okelo, chenro dhi nyime e yo makare. Aparo ni o forward message manoro ni cheno mati edero. Made no japenga bao moja owacho ni oteni no wasesomo. Aneno TV Ramogi TV maler kendo moro wa an Pastor Omondi Otiche mar Game Got onyinyore. Kaito machielo bende wacho kanyo ni jakabla kana Ibrahim Oremo kantiere Limuru. Aneno weche manyien kawan gi jaoda Masi Mama Dylan kod baba na Archbishop Jaulo Ro Israel Father Francis Ongudi gi mama na Margaret Oremo kagintiere Ang'ino Secondary School Olima Ramogi ler ndiero kama nenya. Kaito machielo bende wacho ni an Genga Charles Nyamwala kan Kiganjo Police Training College Nyeri. Aneno Ramogi TV kod Prest mag Genga erokamana inya gi mama Teresa Awiti Nyamwala. Kawadhi nyime en jatend migao mar omenda John Badi owacho ni piny owacho tiyo kod omenda mang'eny e tayo tije mag sirikal kendo kelo pek ne piny owacho chopo cheno mag dongruok koluwo ni kabet owinjore oduok kwan mar counties piny. E twak mare wang' jowi mar Citizen TV, Mbadi nowacho bende nochiwo ler weche mag osuru, gope kod kaka omenda tiyo e pacho ka. Isaac Okech nigi ler mathoth. E twak mane otimore otieno manyore wang' jowi mar Citizen TV, jatend migao mar omenda John Mbadi olero kaka kwan omenda tiyo pacho ka. Chal mar budget mar higa 2025-2026 en $4.2 trilion. Ka yuto mar omenda ma igeto dirom shillings $2.85 trilion. Kata kamano, Mbadi okoni sirikal dhi bedo kod nok mar omenda maromo shillings $832 billion. Yuto ma olwar piny kod shillings $183 billion. Mapogore kod shillings $1.3 trilion mane igeto yudi. Mondo yuto makama chopie, piny owacho geto olo shillings $686 billion e pacho ka. Mondo yuto makama chopie, piny owacho geto olo shillings $686 billion e pacho ka. Kod shillings $146 billion ka wuok oko. Kenya bende geno ni dhi dongo gi 5.3% ka thuond weche ma otenore kod rach mar chalo chumi en pek mar tayo tije serikal. Ka jatend migao Mbadi owacho ni counties 47 thoth kendo hinyo serikal. Ka omenda ma ichulo godo osuru en $80 billion. Ma kaluwore ni apise moko manitie counties timo tije machal kod manitie serikal mamalo. We have a big government. Is it bloated? Jeff, it's bloated. You know, Jeff, the constitution we have today is very good, very progressive, and it's something that we shouldn't, we should not attack it necessarily. But again, it has also created some problems that should be dealt with. We have duplications of functions, we have duplication of employment, and sometimes there's at both levels of government, national government and county government. Mbadi olero ni gope duto romo shillings $1.11 trilion, ka gope maol pacho ka gin $5.93 trilion, ka mago maol oko gin $5.09 trilion. Bende owacho ni ka kuo mag omenda nyalo dok piny kod 50%, to piny Kenya nyalo kuno $1 billion pile ka pile mar reso ochumi. Remember, the former president talks about us losing $2 billion per day. If that is the case, if it is true that we are losing $2 billion per day, Jeff, I made a joke one time, which went viral, that if we could just reduce our theft by 50%, not eliminate it, reduce it by 50%. If we are stealing $2 billion per day as a country, as an economy, and we steal only $1 billion, we make a conscious decision that if you have been stealing 1,000, please steal 500. Although that is not desirable, I want it to be zero.
Now, we will be saving 1 billion per day, which translates to about 365 billion. Badio wacho ni piny Kenya biro dongore ka oduok piny hola manyalo hinyo yuto duto mapachuka. Isaac Okech, Ramogi TV. Erokamano ahinya min Bill, min Esther kod min Dadi Julian Ouma iwacho ni Ramogi ler ka unyasore skul mano i Kabondo wachakwa ka uyweyo machielo pod waduogo kik udhi mabor. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. A happy mouth is a happy mind. This World Oral Health Day, Sensodyne is giving you 50% off on select products. Grab your pack from any Carrefour, Naivas, Chandarana or Quickmart stores only from 20th March to 23rd March. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Tim mar adhula mar Harambee Stars biro rakore gi Gambia kawuono e boma ma Abidjan e piny Ivory Coast ka gilaro thuolo mar biro piem e tuke mag adhula mar piny mangima 2026. Stars nyaka lo tuke gi 2 moluwore mondo mi gichiel lek margi mar tuge tuke mag 2026. Tok tuke 4, Kenya gi namba 4 e grup mar F gi points 5 tok jotelo Ivory Coast. Gabon kaachiel kod Namibia bende nie grup makamano.
Erokamano ahinya kuom thuoloni mane miyo wa Ramogi TV kane wakelo ni weche manyien mag migago. Wachako watim kama sa 10 weche manyien mag ka gi kacha. Oriti masani an Milton Ochieng' awuor.